Ramogi TV, Nairobi. Kamano edwin kuom lipodno atamalo prabich mar jopuonjre skund primar ma Kiumbwini mantiere Kangemi e kaunti ma Nairobi norem chopo skunduno kawuono tok jowadgi yudo hinyruok kaluwore kod iro malungo wang' manyo obila odiro ma ochwo lwar skundno e ng'anyo manyoro. Ten skundno yango ni jopuonjre mok tin e 40 nyo otere kar thieth kendo ne otimnegi thieth bang' midhierono. Skul mar primar ma Kiumbwini mantiere Kangemi kaunti ma Nairobi en achiel kuom skunde mani kod achiedh nade kaluwore kod ng'anyo manyobagi kod kweth mar Azimio odiochieng' manyoro. Chuny jopuonj koro dang' ni gima ne nyalo mono atamalo 50 mar jopuonjre chopo e skul kawuono kaluwore nitiere ni somo kidek chung' e wi ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Jopuonjre skul ne nyorik dhi nyime kod chenro magi mag somo kaka pile kinde ma iro malungo wang' nyolware achiel kuom kilese manyo jopuonjre nitiere. Tia gasinyo bae wall ma school minyo donje school minyo hinyo nyithindo manyo bete class machiegni gi wall. Nyasaye wagwanero kamano kabisa nikech kadinyo ok en Nyasaye nyithindwa gedinyo tho. Chochni kod buok nyomiyo jopuonjre 42 ringo de od thieth ma Eagle Nursing Home. Kaluwore kod director mar od thieth mar Eagle Nursing Home Laktar Sikuku, jopuonjre go ne ni kod buok kaluwore kod chochni manyobedoe. Jopuonjre 41 nyo thiedhi modok pacho ka achiel kuomgi pod yudo thieth. We brought them in for first aid and also emergency resuscitation. All of them, we are pleased that they responded, though one of them is admitted. Jopuonj kod apisas e migawo mar somo koro penjore gima ne nyalo mono jopuonjre go chopo e skul kawuono. Nyithindo manyo hinyre gite. Apar gariyo kende mobiro. Pradek onge. To chandu chunywa kuma pradek gintie. Kech wakia koda kendo odwoge osiptal. Alfa mi adeg pradek kende mobiro. Nyithindo 1,000 okobiro skul. Mano gimalit na kabisa. Kendo awacho sirikal okonywa. Kama andamano notimre kendo mondo miwa security. We want to make a follow-up, even if it means going to their homes, so that we establish where they are, what is their health condition. If they are at home just relaxing, probably in fear that it might recur, then we would establish. But if we find that their condition is not right, we shall make arrangements and have them be rechecked in a facility. Commissioner mar kit chwech maromre Njek okwedo tim mar nywako jopuonjre ng'anyo ka gidwaro mondo piny owacho kod kweth mar Azimio odonje winjruok mar nyayo kwe pacho ka. We want to condemn this in the hardest, strongest terms possible. And we are saying, Kenyans, please sit around the table and talk. Leave our children to be children and to get their right to education and protection. Nimeingilia kimombo, lakini Wakenya wanasikia. Hakuna haja ya kuja karibu na shule. Kwa nini hamwendi hata msituni? Kwa nini mkuje shule? Endeni huko barabarani, wacheni mashule. Ma oken masira mokwongo mako jopuonjre kinde ng'anyo. Azimio koro lando bago ng'anyo ndalo 3 e juma. Penjo maduong' en ni to en ng'ama biro dewo ngima jopuonjre kendo keto negi arita makare e kinde ng'anyo go. Kaodhi e gwenge mag kaunti